Kwara mo ikotin record mano wantiere kod twaka kod wendo bende en okil mobiro kwa twak gode ewi gigo motimore do odiochieng' kawuono mondo mayanga ni to gin ang'o ma otimore odiochieng' kawuono to en ang'o kendo manyalo timore tok ng'eto makawuono bende koro weyo kando chiwo thuolo mar mondo mi Abraham Kithure Kindiki yud thuolo machamo kaka jalup jatend piny chenro mwaseyango nyime kanyo ni biro bedo ka itimo kar romo maduong' mar KICC ka chakore saa 4 mar okinyi. Piny owacho stimo duto manitiere kaluwore kod kaka onego ni chamo muma mar apisi ma jalup jatend piny kendo koro giyango ni odiochieng' makiny. Antiere kod wendo mar kata miyo thuolo mondo mi oyangre ne oganda onagi odhiambo makawuono kinyisowa nyingi to bende wachaka chaka mapiyo. Kamano kuom yudo thuolo maloso kodwa chenro mar imore ibiro yangre ne jokanya nam ni to nyingi en ng'a to itimo onge lak sechegi. Erokamano ahinya. Iluonga ni Peter Simba Wasaga. An okil kamaloka Mawud Sindo. Kamano. Suba South. Erokamano Peter kuom yudo thuolo maloso kodwa. Mana kodhi mapiyo piyo. Doho otimo ang'o odiochieng' makawuono nikech wasebedo kwaneno ka chenro dhi nyime e doho kendo maduong' mane wakete itwa en weche motenore kod ne gayo kata dino ne Kithure Kindiki chamo muma. To bende pod waneno ka chal ka gima pod bura bro dhi nyime. Doho otimo ang'o odiochieng' makawuono koyango ne oganda jo Kenya mondo mi ging'e. Erokamano ahinya Emmanuel. Ne nitiere petitions mang'eny sana mane otere court mane kwedo yo mane othich go oko Rigathi Gachagua. Nitiere jok mane pingo the procedure, nitiere jok mane pingo the substance mar the impeachment, nitiere jok mane pingo wach mar Kithure Kindiki kata go qualify. But mano en gima court poko ventilate. The court bro kao time mare mondo ng'i grounds mane petitioners go kelo kasto chutho gibro chopo e ng'eto kata ka nogol Rigathi Gachagua e yo makare kata nogol e yo marach. Gima ne timore kawuono wan gi gimoro e sheria ka miluongo ni conservatory order. Conservatory order en ga order moro michiwo gi court, ng'ato nyalo ringo ni kapok kes ni orumo kata kapok owinje we mondo kik gimoro amora timre, gimoro amora chung kaka ne gin no. To nitiere cases mang'eny ma hango the grounds upon which conservatory orders gi oningo chiw. Koro gima ne nie court kawuono ne ing'iyo ka conservatory orders manochiw kod Justice Muongo Kerugoya kocha ne nyalo dhi mbele kata ni nyalo golgi. Joge Gachagua ne wacho ni mondo gidhi mbele, argument margi ne gidwaro mondo gi preserve the subject matter. Bende gi argue ni hinyruok ma Gachagua nyalo bedo godo kopo ni conservatory orders gi ogolo oko ok nyal chul kata ok nyal chulo mbele kono. Koro joge National Assembly, Senate to gi the President gi parties manen gin respondent to bende ne argue ni onge prima facie case kae, ne gi argue wach moro mar public interest kaso ne nitiere wach mar political question doctrine. To nitiere case mano bedo decided on some grounds ma ing'iyo kichiwo conservatory order. Number chiel ing'iyo ka nitiere prima facie case. A prima facie case en case manigi high chances of success. Kata ing'iyo ni okata ni high chances of success but it is straightforward, it's an arguable case king'iye at the face of it. Ma bende court no wacho ni adieri ka ging'iye gik mane obedo argued gi petitioners ne nyiso ni nitiere weche adieri moningo hangi kendo moningo ng'i. Wacho ni en prima facie case no okoulo ni koto osewacho niya ni koro ni nokolu ndara maber. Wacho ni gin weche moningo non. Namba 2 wan gi gimiluongo ni irreparable harm, hinyruok mane ma Gachagua nyalo ng'iyo ma ng'ato ma deputy nyalo yudo kopo ni interim conservatory orders gi ogol. Koro mano bing'iyo vis-a-vis the public interest kasi chak ing'iyo gimiluongo ni balance of convenience.
Koro gigi te ing'iyo gi wang' ma ing'iyo katiba. Ing'eni constitution katiba marwa gima mora kawuono ni wan gi katiba mawuoyo. To katiba article 2 wacho ni katiba marwa is the supreme law. Ma gimora mora mokotenore gi katiba, the court ni kod teko mar declare that unconstitutional. Koro ng'eto moro yudo kawuono ni oken ng'eto ni Rigathi Gachagua nogol marach kata nogol maber. Ng'eto mo yudo kawuono ni en mana mawacho niya public interest mar bedo maonge deputy president rach moloyo protecting the interest of an individual. Kichaki ng'iyo matut no som katiba kendo nang'iyo gino matut kabisa ka somo gi katiba na kenda confirm to nase wacho chien kama okuongo mana predict this outcome Ramogi TV ka ang'o mana wacho ni namba 1 king'iyo katiba article 147 article 147 ohango tije ma deputy president onego tim. Tich mokwongo ni en principal assistant mar rais mar jatend piny. Namba 2 en deputize jatend piny. Namba 3 en gi tije ne mohange kod katiba. Namba 4 en gi tije ne minyalo miye kod president. Judges ne wacho nango. Judges ne wacho niya nitiere king'iyo katiba machon mane obedo repealed in 2010. Tije mag vice president kaka niluonge choncha ne gin tich mani migi president ma president ne nyalo kata yiero ng'at machielo e cabinet mondo mi otim. To kuma wantiere ka judges ne wacho niya the constitution oketo ohanga gik ma deputy president onego tim ma onge ng'ata manyalo timo. Koro bedo ma onge deputy president because of a conservatory order kiweye with the public interest jopiny dhi yudo hinyruok kata lal nikech gik mano winjo timne gi e katiba koro onge ng'ama nyalo timo to bende rais ok nyal yiero ng'ato mondo chak otimgi. Koro ka msichopeno Gachagua nyalo